Kendo nares pinygi. Mano Nyasaye ne wuoyo gi nyithind Israel sa piny nomoko. Koro penjo ma penjo maduong' kata ma jopiny nya penjo. To alam matimore kawuono ni kwa compare gi alam mane itimo chon cha ma Nyasaye ne ji ywak ne mares piny cha bende onyalo bedo ochalre. Adwoko penjo niya, alam marwa is more of chiemo to gidhi madho chae. Kinde machon cha ji ne tweyo ka giywak ne Nyasaye. Kendo Muma ne wacho ni girwako lewni mag gugru ka giwichore gi buru manyiso lit momako piny. To Nyasaye ne winjo ywakgi kendo ne reso piny. Gima daher wacho ni gimomiyo lamo ni pok o make difference. Awacho ni pok o make difference e ngima jo Kenya nikech ok walam ka waketo chunywa ne Nyasaye kaka.